wacho delimitation. Delimitation okende nyalo kawo kata mana wanyalo wacho ni half mar tich ma gidhi timo. Ok en gima yot. Kidwa dhi kata mana gweng' tiwacho ni in naseng'eyo ni in e constituency ma kama. Ta adwa dari ka taketi koni. Seche ma gitimo mar constituency no, gibo redraw boundaries so long as ni pod gichope mana 290. Ginyalo golo jomoko e constituency to gitero moko to gitero ka to gi redraw. Jomoko ok bi yie, jomoko bodagi. Wards be moko ginyalo wacho ni ji tin ginyalo golo, ginyalo medo. Mano kende process no to gikolo gimoluongo ni public participation, dwach dhano and so forth. Obo kawo ndalo mathoth. King'iyo kata mana voter education be onego bed ni timo, voter registration be onego bed ni timo. Awach mag vacancies mano osewachogo be nitiere kanyo. Koro en tich matek ma onego bed ni gino onego bed ni timo immediately ma mondo wanene wanyalo dhi kanyo. Kesa kwa timo mistake wanyalo dhi yiero ka waonge, wanyalo chopo kanyo 2026 kwa onge IBC. Yeah, is a possibility. Kenya ka gimoro amora nyalo timore. Kati chuoge ng'wech to ji dhi to koro sejago wakiane to ng'amo miwa kaka jakom ni. Eto wakaji to priorities be kenda go iwinjo. Wanyalo dhi e gik manoluongo ni Tharaka-Nithi machon manotimore 2007. Koro ma ok en tugo. Ma actually kane ber mane bedo priority mar sirkal. Nada wacho gimoro wiano wilgo wach mar Kalonzo. No wacho ni Kalonzo ni kare. But embe nyaka wasieme nikech Kalonzo moketo wa kuma wantie. Kalonzo ne en jakom mar Nadco gin gi Kimani Ichung'wa. Nadco report mokelo IBC Select Committee Bomas. Giki tuta mane wawacho mane oketo amendment mag chike ka. Part of them were ir Nadco. Iwinjo. Koro seche ma jotelo bo wakwayo ni jotelo sama giwuoyo giwache weche madiera. Wang'e ni josiasa ng'eny gi jomiriambo. But nitiere josiasa mar principled consistency makara ochiewi wuok tich to kata mana Jumapil. Gima ne wacho wuok ticha. Pod inyalo mana wacho Jumapil. Mondo ne ni to koro ito as a person in philosophy mari in terms of your what we call philosophical foundation as an individual, your conscience mari. In kaka dhano. In what is your position. Iwinjo. Koro mano mondo koro kik wa mislead jopiny ni an aler ka pamba ng'ane chado timo chilo. To seche ma itimo gimoro to timo gimoro for convenience purposes. Koro this is the top priority moloyo gimoro amora. Nineno kata mana ka ni Gachagua bedo impeach. Nitiere debate ni Kithure Kindiki nogo puodhi gi IBC. Iwinjo. Mago weche maliekore nikech seche mantiere lacuna. Seche mantiere vacuum. To ji nyalo timo gimoro amora mondo makre godo. Koro makruok no onego bed ni wadino mondo wabed gi duol ma ka tabu nitiere to wantiere kanyo. Kamano. Kama tiyo mokwongo ni Kevin Osedo, kama wakili ochope no, nitiere thuolo ma wadhi yudo ka mar loso IBC manyien. Kendo dhi bedo kata wiero ma pacho kae. Gik moko osebedo kotimore makare. Dwano ka nitiere tim